orito kodi chieng' loro. Koro wan bende ma doko chenro mogik mar dwe mokwongo mar chako higa ni. Koro chal gi mondo lore kodi. Dweche 3 mokalo josakwa wasewinjo nde. Bende waseneno nde. To mane kit piny. Sama tachi osil. E mudho ka dhano dwa mna noyoki. Tach sakwa nyosil. To mano chenro mar Nyasaye. To koro josakwa iyoko ayoka left, right and center. Onge wach. Nyasaye biro nenonwa maber. Nyasaye nena panda. Hero kamano. To bura nye wan godo nyoro nye wadhi maber. Nye wan gi bura mar Jokowak. Okay, Jokowak East Africa. Ma Nairobi ka. Ing'e ni mbekni ahinya to mwagoga wawacho ne gajini to uriworu nade. Ting'e ni riwruok bedo mna maber kuchake anyuola maru. Owak ka nitie de adek. Ang'wen. Nitiere Achar, nitiere Awuor, nitiere Nyarondo, to nitiere Akwach. Koro nye waromo kideye wago. Mondo wago e mbekni wakaka Jokowak. Mang'eny osetimre chien kacha. To mabeyo bende wang'e ni nitie mbele ka. Koro nye waromo anda jakomwa iluongo ni Peter Hago. Ma bende en secretary mar Luo Council of Elders ma Nairobi. Manyo tayo wa bura maber. Kendo en mna kwayo na ni Jokowak mani Nairobi ka. Giwe pondo ne bura. Gibi wabro bedo kendo gi bura moro tarik 22 dwe mar 2 Church Army Jogo Road. Gimomiyo waromo ahinya VOJ ten kaluwore gi mbekni mwasebedo kwagoyo. Ni to oganda koganda ahinya to makaluo. Nyaka wabedie gi kamoro mwadonjie. E boma mora mora ma intie piny ngima kama. Manya anyuondi. Nikech kisemanya anyuondi to tudruok bedo mayot. Gik moko bedo mayot. Nyi neno ka jo Karachuol. Nyo bet piny mochoko mna milion turi mar tero nyithindo school fees. Magi chulo na nyithindo. Ibende ni ikona ni ungi maru moro ubetga. Tuchokoru, tuneno gik madutim. Nikech sirikal ok ditimte. Jotelo moyiero ok ditimte. To wan kako ganda ma jaluo ni. Ka wariwore maber. Gimiluongo ni ka wa organize. To VOJ wanyalo timo mathoth. Nikech oganda ma masawa gitime. Pile wacho ne jaluo ni omanye mondo somie mondo nge gimiluongo ni Mount Kenya Foundation to enang'o. En gino mako wach ni yawa nyithindo ni kama onge school fees. Wadwaro milion 10 mar tero nyithindo gi school fees. To ko wache saa 2 tok chop saa 3:30. To milion 10 osewuok. Kiwinjo rete gigi ka oland kata ni nitiere ng'ato manigi kwayo mar dwaro weche mag omenda mondo konyego yor thieth, yor sikul. VOJ ok kawo saa achiel ka pesa no pok otimo ang'owa. Pok osewuok. Emomiyo gin gi gimiluongo ni economic power. Economic power ni bedo mna ka wariwore, wago mbaka, wang'e ni VOJ entity mang'e boma ka. To Fred entity mang'e boma ka. Ma ka winjo ni ng'ato dwaro jawaya, tang'eyo minwa, kata watna, kata nyuonda matime. Ka ng'ato dwaro ng'ama dwa nogorne ot, tang'e ng'ama time e anyuondwa kanyo. To samomieno ta empower to dala kucha bendo empower ji to wakelo gino miluongo ni economic empowerment. Emomiyo Roma ina gi ber. Ka nyuola bet piny ta hinya sani makoro ganda luo. Waonge gimibro wachni nyangile wa siasa mamalo madwa dhi laro kom piny Kenya. Kata bedie ni moko nitie to kwa pare ni gitegna ahinya. Sani makoro wa organize. Maka chopo yiero mar 2032. To wan gi mwanduwa, to wan gi jowa. Nitie jarieko moro ma bene en wuodo nage moro